Real Chepkemoi joloch ng'we mag Mau Marathon mane obagi kawuone kar chieng' od bura ma Kuresoi North County ma Nakuru. Boaz Kipto kaachiel gi Protich Rono notieko thuolo mar 2 gi 3 kaluwore e ng'we kinda ng'we mane ologi Korir e kidieny ma Wakeni Abigail nokawo loch kendo yombo jong'wech Vivian Cherotich Kosgei gi Florence Chepsoi mane otieko thuolo mar 2 gi 3. Piem makamagi ma itiyogo e choko omenda mar rito bungu ma Mau noywayo jong'wech maromo 2,000 kendo piem e kidieny ma kilomita 42 10 kilomita 5. Leo tulikuwa Mau na nimeshiriki mbio ya 42 kilometers na nimepatika kuwa the winner. I am very excited for winning this race. Naweza kufuzu kuwa nambari la kwanza leo. Nashukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu juu ya kunipea nguvu kuwa mshindi wa kilomita 10. Namshukuru juu ya hiyo. Naambia kitu ya muhimu ni mazoezi. Wasilusop. Yaani ukishindwa kubali mpaka tu siku nyota utaweza kufuzu. Ana malengo ya kwenda nje ya nje nionyeshane uriadha yangu. Congratulations to all of us. And we are international athletes, one from Niger and Uganda. Adhi tuke mag World Cup team mar Algeria bedo team achiel mowuok e pinje Afrika mano thicho ke tuke mag pinje mangima. Algeria no logo